Nekora mogi seche wacho ni duond buche siasa makone kod kocha dwaro mondo mi onyuol ka bende dhoudi mopogore opogore dwaro mondo gin bende gibed kod duol ka kotenore kod mano moko kuom jotend siasa kaunti ma Kajiado golo paro to kod dwaro mar riwruok kendo yango duond bura achiel mabiro twak e lo Jo-Masai. Kotelne kod Gavana Joseph Ole Lenku yango ni dwaro mar bedo gi duond bura mar Jo-Masai biro siro riwruok margi kendo konyogi e dhiro ajenda mar dongruok mar dhodno. Ole Lenku wacho ni olemo mag riwruok osechako neno bang' jatend piny Kenya William Ruto yango kido kod timbe mag Jo-Masai e kinde juma mar kitgi kod timbegi kaachiel kod duoko bungu mar le mar Amboseli e bwo tend Kajiado. Lenku mani lose gwenge ma Mashuru Kajiado East ne okwayo riwruok seche ma Senator Samuel Ole Seki ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi osim siasa ma osechako mienjo kendo madhi nyime pacho kaendi kichiwo thuolo ne weche mag dongruok. Hii nayo lazima tutakuwa nayo. Hatutatishwa na mtu yeyote. It is unstoppable. Chama ya jamii hii wakati yake imefika. Na saa hii nikionekana nikiwa na minister fulani, CS fulani, anaenda kuwa threatened. Nikionekana nikiwa na PS fulani, anakuwa threatened. Na ni mfanyikazi wako wa serikali. Naomba tafadhali, Mheshimiwa Rais, wewe unajua kwamba unaelewa. Tuliza mtu wako wa ofisi. Tuliza mtu wako wa ofisi, maana ni mfanyikazi wa serikali. Na ukiona hiyo kazi ya serikali imekushinda, then resign. Resign. Leave the civil service and then come kuja tunyoroshane huku kwa ground. Lakini kama umepewa kazi ya serikali ya heshima, ya kitaifa, mpaka ukue in a very high position ya serikali, hapo baki fanya kazi. Fanyia president kazi na uache kuja kutuporoga hapa chini.